tudri kodwa e kuondewa mag tudruok duto gin mago moyaw lai 236 bende yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X duto gin mag Ramogi TV. An bende yudo achiel kachiel kokalo e Facebook page mara mar Oching mane ulwago mbaka nyisa ni to pachi na ng'e weche mopogore opogore mwakelo ni gi elak sechegi. Nyinga en Oching Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kodwe chakruok nyaka giko. Kawachako ni duol mar IEBC koro Holando chenro mar biro chako ndiko jolut ombulu manyien. Ma en chenro magiyango ni gibiro time kidienje mopogore opogore e kinde mopogore opogore. Miyo kalure kod mano adwani mondo mi ayang ni kaka IEBC oyango kendo lando biro timo chenro magi ne chenro ma kamaendi. Kawachako nyakwara mgajwang en ni IEBC nitiere kod gigo magi chano mar mondo mi chopi kaka ikruok ne ndiko jolut ombulu. Ichako ndikgi kaka jolut ombulu tarik 29 dwe mar 9. Onego bed mano higa mag 2024 nitiere mathoth magintiere godo mano ote mogik mane ochiw ka bende gidhi nyime ni IEBC bende oyango kanyo ni gibiro bedo ka gitimo chenro mopogore opogore kamoting'o iko Kiemskit. Kiemskit nyakwar mgajwang gin gigo ma itiyo godo e luto ombulu. Kiparo masinde mopogore opogore machal kamano ibro lim ka Kiemskit gotiyo tarik 30 dwe mar 8 higani. Mano mana e juma manyien nyakwar mgajwang. Aito kendo iko Kiemskit ne tiegruok ndiye chenro ma tiego ji bende mabiro bedo kanyo ibiro tim tarik 10 dwe mar 9 higa ma 2025. Kiemskit bende ibiro ikit ne ndiko jolut ombulu. Ibiro ikgi ne ndiko jolut ombulu ibiro tim tarik 19 dwe mar 9 higa ma 2025. Mano higa ni matini IEBC koro nyiso ni gichako keto ikruok margi ne weche mago mag yiero mabiro bedo e parni IEBC bende bago yiero mago maduno biro tim dwe mar 11 gani. Nitiere centers mantiere gi sani nyaka chak ndikgi kendo IEBC biro timo chenro machal kamano tarik 5 dwe mar 9 higani ma 2025. Gibiro kawo pacho ganda e sub county ka sub county kotero kod weche mag yiero gi mag dwani ndoloki kendo miyo bio tim IEBC biro timo tarik 1 dwe mar 9 higa ma 2025. Aito gibiro keto kanyakla nonro mag counties, sub counties kod piny owacho mamalo. Toka gisetimo gigi duto mag sitemo ndikruok kod gibiro keto nonro mag counties kaka gin sub counties mantiere buogi kaachiel kod piny owacho mamalo tarik 5 dwe mar 9 higa ma 2025. Mago chenro ma IEBC chano timo ka gitimo godo ikruok ne yiero ma opogore opogore. Ka dhi nyime IEBC pod nitiere kod mathoth mag yango e ote mag golo dichi makaone ute fwambo en ni gibiro bedo gi chenro mar puodho kuonde ndiko jolut ombulu kendo keto gi e mbui mar IEBC. Ibiro puodhi kuonde ma indiko e jolut ombulu kendo ibiro ketgi e mbui mar IEBC tarik 8 dwe mar 9 higa ma 2025. Aito bang'e gibiro goyo chapa centers mopuodhi ne ndikruok kaponi kore bodaro chenro mondo mi idhi ndikri kaka jolut ombulu. Kose puodhi gibiro goyo chapa centers duto mose puodhi mondo mi ndikruok makamagi odhi nyime. Bang'e gibiro medo kuonde ndikruok manyien e Kiemskit. Kuonde manyien bende ni yango kod IEBC midwaro mondo mi idhi ndikri ibiro medgi mose medi ibiro yang ni tarik 10 dwe mar 9 higa ma 2025. Ka wadhi nyime wantiere kod gik motenore kod keto kanyakla gik ndikruok. Gigi nyaketi kanyakla mondo mi otimre nadi bo chop kare chenro mar ndikruok ne jogo madwaro mondo ndikre kaka jolut ombulu manyien e pacho kaendi. Gibiro ng'iewo keto kanyakla kod chwalo gik ndikruok kapok chop tarik 10 dwe mar 9 higani mondo mi kidhi kanyo to chenro bed mayot. Aito gibiro chwalo Kiemskit e centers mag ndikruok tarik 25 dwe mar 9 higa ma 2025. Matieni ka dwaro mondo mi indikri nyakwara mgajwang to kochopo tarik 25 dwe mar 9 higani ibobedo ka gisechwalo Kiemskit centers mago mag ndikruok mago chenro mag IEBC ma gin godo e chenro mag manyien ma ndiko jolut ombulu manyien. Gibedo gi chenro matiego jogo ma biro bedo
ka chwalo tiegruok mopogore opogore. Nyakwaro Gajwang' gibiro loso gig tiegruok ne jochwal tiegruok ma tarik 7 dwe mar 9 higa mar 2025. Aito gibiro tiego jochiw tiegruok kod apisas mamoko mabiro konyo chenro ni duto. Chenro ma kama IEBC botimo tarik 17 dwe mar 9 higa mar 2025. Ma kidienje ma IEBC bobedo katimo Nyakwaro Gajwang' mondo mi ng'at ma pok indikori ka dwaro mondo mi dhi ranga ne kosendiki kara kam nyalo goyo ombulu nyalo bedo gi thuolo matimo magi duto. Gibiro tiego jochwal tiegruok e tarik moket kaendi kaka IEBC oseyango odiochieng' ma kawuono. Gin mathoth Nyakwaro mogi gibedo gi tiego jolut ombulu. In kaka jalut ombulu be yango gik monego beni timo seche ma onego beni iluto ombulu. Ginango gini monego beni timore. Gibolo loso milome mopogore motenore gi yiero. Ibiro nyisi milome mopogore opogore kod yiero tarik 7 dwe mar 9 higani. Bang'e gibiro chwalo tiegruok kokadho kuom jogo moyiel kanyo mabiro timo chenro machal kamaendi juma pogore opogore. Ibiro tim tarik 7 bende tarik 9 dwe mar tarik 9 higani. Aito gibiro kawo pach jopiny e counties, sub counties kod piny owacho mamalo tarik 25 dwe mar 10 higa mar 2025. Gin weche motenore kod mano. Gibiro kawo pach jopiny e counties, sub counties kod piny owacho mamalo. Manyiso ni IEBC bobedo kod chenro mopogore opogore. Akawa dhi mogik ma bende IEBC biro bedo ka timo Nyakwaro Gajwang' e weche mag ndikruok mag jolut ombulu. Gibiro chiwo ote mogik bang' timo chenro go duto Nyakwaro Gajwang'. Gibiro bedo ka gitwak kod joneno kaka itayo yiero jotieg jolut ombulu kod jofwambo. Kaendi koro IEBC kosetimo chenro go duto gibiro twak kod joneno kaka itayo yiero tieg jolut ombulu kod bende jofwambo mondo mi ka ginyalo nyiso weche motenore kod gik motenore kod yiero to kod IEBC. Aito bang'e gibiro yango chenro mar ndiko jolut ombulu tarik 29 dwe mar 9 higa ma 2025. Nyakwaro Gajwang' ma gin chenro ma IEBC biro bedo katimo kanyo ka giikore ne ndiko jolut ombulu. Gin chenro mopogore opogore ma IEBC oseyango kanyo kendo bedo kwaluwo gin to gibiro bedo ka chal nadi e tarik mopogore opogore ma IEBC osenyiso kendo yango ni gibiro time chenro machal kamaendi. Ka in ng'atno ma dwaro mondo ondikre manyien kaka jolut ombulu e yiero mopogore opogore, par ni bobedo gi yiero mag adundo mibiro bagi kuonde chung' od bura mopogore opogore to kod wards mopogore opogore ma ibiro tim dwe mar 11 kaachiel kod yiero mar higa mar 2027. IEBC osechako keto ikruok kendo chenro mag yango kanyo en mar nikruok ne ndiko jolut ombulu. Ka hower gi weche motenore kod IEBC Nyakwaro Gajwang' en ni apis mar ogaye ma jomin buche kod dwaro ni maki kendo chwale do gavana ma Bomet Hilary Barchok kod manen gavana